Tunapambana katika njia safi ya Yesu mkombozi. Wale wote waliotanga mbali waje kwake watulie naye. Tunapambana katika njia safi ya Yesu mkombozi. Wale wote waliotanga mbali waje kwake watulie naye. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Anategea katika njia zake, tumesimama je sisi. Hakuna mapito anayopita, ametangulia ni mkombozi Yesu. Anategea katika njia zake, tumesimama je sisi. Hakuna mapito anayopita, ametangulia ni mkombozi Yesu. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Unaheri wewe unayeonyeshwa mambo makuu anayotaka wewe ufanye, uingie pale. Kawuono ane makwaya master Lorina Chieng kwaya master mar Embakasi Central Church kwaya. Arwaki kendo nikech ibi machiegni wadwange nona neni jo Embakasi Central gin jok mage to giwuoke boma mage. Arwaki e kidieny ma wadwane na neni kwaya ma wan goni gin jok mage. Kendo adwa ngiso director akia kinyabiro mondo wago ane mbaka ingiswa neni kwaya ni gin jok mage to wuok kanya. Erokamano Lorin. Erokamano, inya beta ka, inya chunka, to wago mbaka donge. Erokamano, inya ngiso ji nyingi en nga? An iluonga ni Samson Mbidha Obure. Seme Kombewa. Kanisa na madala iluongo ni Kombewa Central. To kwaya ma wan godo mbele kae en kwaya ma Embakasi Central mayudre e boma mar Nairobi machiegni gi airport ma JKIA. Erokamano. Embakasi. Erokamano. Iwacho ni kanisa ni ntie boot airport. Ma kanisa mantie airport. Tie airport. Kamano. Yo Embakasi. Ma kanisa en mar Embakasi Central Church. Embakasi Central Church. Yes. Ma kwaya mar church kwaya mar Embakasi owuoke. Kama church kwaya mar Embakasi owuoke. Erokamano arwako ye chenro mar Injili ngima. Erokamano. Wachopo kidieny ma wadwa ng'eyo ni Embakasi Central ni se wacho ni untie airport. Wan machiegni gi airport. Ka intiere Embakasi samidonje kanisa tiniano ka ndege dhi. Ndege dhi. Kamano. Koro wachiegni gi airport kabisa. Erokamano. Kidwa chopo kama kanisa wanitiere kiwuok town tiere geche madhi Embakasi, inyalo idho gari namba 33 namba 33 ma keli nyaka Taj Mall. Ai kilor Taj Mall to nitie geche madhi Juakali village. Kilor Juakali village transformer kanisa mar Embakasi Central nitiere kanyo. Erokamano ahinya. Anamora Kenya nikech ne wan kodu nitie chenro matimo ga Radio Citizen kacha mar Adwen miluongo ni Sabato Takatifu.
to nubiro tawinjo kaka ugo wer tawacho ni jogi nyaka sombre kodgi makelgi e injili ngima kama mor kodu ahinya. Erokamano ahinya. To ing'eni nitie jok mawinjo odiochieng' mokwongo to penjore ni namba mobiro sabato ni be un kama koso un ji adi e kwaya ni? Kwaya mar Embakasi Central wan dhano 73. To jogo ma obire sabato ma kawuono ni en mana akwota mar namba ma wan godo. Joma moko dong' e kanisa mondo gi kony chenro mar sabato kawuono. Erokamano, abe amor ahinya to kendo wagone Pastor Nyagaka. Nyangoka koso Nyangaka? Pastor Nyagaka, Pastor Yobes Nyagaka. Yes. Adwa gone Pastor Nyagaka erokamano ahinya ko miyo kwaya thuolo obiane chenro mar injili ngima. Ing'eni kwaya ka nigi namba maduong' ahinya, midhiero bedo mang'eny ahinya. Midhiero mage miyudo kaka director e kwaya mar Embakasi Central ni? Adieri ema makende en ni telo ne ji 73 ok en tichno mayot. To en mana ng'wono mar Nyasaye ema miyo wabedo kod chokruok machalo kama kod dhano maromo kama manyalo tiyo ni Nyasaye kanyakla achiel. Lakini kata obedo ni gin dhano mang'eny kamano, chandruok tok nyal koso nikech wan dhano mopogore opogore. Kwaya ni en kwaya moting'o joma dongo gi joma tindo. Koro yudo ni sama joma dongo gi joma tindo oriwore kamoro achiel, gwenyruok nyaka bedie achiel ka gi kacha. Lakini Nyasaye osebedo kodwa kendo wasebedo ka wayudo kaka waloso weche madibede kindwa ma wabed kod kwe. To momiyo ineno ka kwaya ni en kwaya man dhano mang'eny nikech ji oherore. Nitiere hera e kindwa kani ma kapo ni weche nitie to wan kod bende jogo mwayiero matelonwa e yo mar loso weche madibed ni nyalo kelo tabu kata manyalo ketho kwaya. Koro mano miyo wabedo kod riwruok kendo wamiyo kod tich mayot e wach mar telo ne jo Kristo. Ana mor kodi ka ahinya director. Yes. Miwacho ni telo ne ji mang'eny kama ok yot. Kini Nyasaye mi teko pile ka pile. Erokamano. Ang'o maketo u kanyakla kaka kwaya mar Embakasi Central? Kwaya mar Embakasi Central gino maketowa kanyakla ma osemiyo wasebedo motegno kaka wan ni en ni kwaya ni en kwaya mohero lemo. En kwaya man kod program mar ni kapok wachako kata mana timo practice wa mar pile pile to nyaka wabed kod chenro mar yalo ma wasomo muma to wapuonjore kendo wajiwore seche duto. Mano osemiyo wasebedo kod achiel e tich mar Nyasaye. Kendo miyo tich mar Nyasaye bedo mayot ma sama kapo ni ng'ato dhi oko to bedo mayot mar mondo mi waduoke. Erokamano ahinya. Amor kodu. Ang'eni en kiche osechakore. Be oluongu kamoro udhi e kiche? Kwaya ni higani odich matek. Kwachakra chaka dwe mar 8 tarik 2 nyaka tarik 9 wabro bedo kod makambi marwa manie kanisa wa. To kwaya ni endi oluong kendo e makambi kiche madhi Tanzania. Owuok Kenya wadhi Tanzania. Kiche Tanzania. Otero kiche Tanzania. Kanisa miluongo ni Mikumi mantiere Morogoro. Kamano. Erokamano. Dong wagone Nyasaye erokamano. Wadwokone Nyasaye erokamano. Kech wer maber to un kanyakla emomiyo uwuok Kenya ka udhi e kiche boma mar Tanzania. Kamano. Ma wagone Nyasaye erokamano ahinya. Wan kaka johera mar injili ngima Ramogi TV ka wanya support unade kaka jo Embakasi? Kwaya ni kaka winjo ni wawacho ni en kwaya moriwore gi joma dongo kod joma tindo. Ng'eny jok mineno mochung' kagi gin jogo ma timo ohala kigin. To iyudo ni yuto margi bende ni piny. Koro to gi kwaya bende mondo mi kwaya odhi mbele nitiere omwom midwaro mang'eny, shughuli mag uniform, shughuli mag safari mora ma wadhiye tiji injili. Koro iyudo ni nweng'o marwa samoro bedo matek. Makata mana sama uluongwa ni wadhiye safar mar injili madhi kata Tanzania, iyudo ni mondo mi kwaya achiel owuok kae machop kucha machak duok kae wabo dwaro siling 10,000 to mano wik achiel. To sechego to ng'eny gi gin jogo matiyo tich matindo tindo ma yudo pesa no bedo tabu.
Koro wan kaka jo Embakasi Central, jogo ma ohero kata johera kata jawinjo mar Ramogi TV nyalo konyowa e yo mar konyowa through oro kony paybill mar kanisa paybill werigo koro miwa namba kata namba mar director ma en 0722 742 743. Erokamano, no ane namba kendo. Namba no en 0722 742 743. Erokamano. Mano namba makigoyo to ibiro yuda an director. Director. To wanyalo yudo kaka wakonyo. Nyinga ilongo ni Samson Mbitha Obure. Erokamano. Kamano. Unigi volume sadi mar wer. Wan gi volume saboro to sani watimo volume maro chiko ma watimo recording mare next week. Kamano. Erokamano ahinya. Donga mor kodu. Wadoko erokamano. Amor ahinya. Akiani ka un gi wach mogik ka watieko. Maybe wach mogik dagom monda ayudie nyako moro achiel kata mama moro achiel represent joma mine. Swane en man. Aparo ni dayud. Director. Ingeni ine makori nyisowa. Akwayo ni Beatrice majapuonj mar kwaya bende. Nyalo biro mondo mose kata mna jo winjo. Erokamano ahinya. Kamano. Amor kodi director. Adoko erokamano. Nyasaye omed bedo kodi sama itayo kwaya maduong' machalo kama. Erokamano. Nyaka warom kendo. Amina. Anengeni japuonj mar wer osechopo ka. Japuonj mar wer ni ka. Koro bendo wachi achiel ariyo. Achiel ariyo ne kwaya. Onyiswane ni midhiero mage moyudo sama otayo kata sama opango were kwaya mar Embakasi Central. Kamano. Erokamano. Amor kodi director. Adoko erokamano. Erokamano ahinya. Ingeni wan gi music director. Kwaya koso japuonj mar wer. Arwaki e chenro. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya minwa ng'eni amor kaneni e chenro mar Injili Ngima. Inyanyiso wa nyingi en ng'a? Iluongo kanye? Awuor. Awuok Migori County. Kumoro ni Sori e dho nam. To Embakasi wan e yor manyo. Mar ariyo, grubni tich Nyasaye mokelo wagodo kanyakla. Ka ok en Nyasaye to dok wachopo kama wantiere ni. Erokamano. Omiyo wagoyo ne Nyasaye erokamano e tich maber. Amen. Erokamano. Midhiero mage miyudo sama in japuonj mar wer kwaya ni. Be kik iluorgi? Midhiero nitiere Lorin, ok gikosi. Especially kuma ji oriwe kaka ka, nyaka midhiero go bede. Mokwongo yudo ka wan gi every department ka department nigi ng'ama tele. To yudo ka department go ng'ato ka ng'ato nigi shida monene department neno. Inyalo yudo kata ka mokwongo kor wer kaka kane wadhi last Saturday. Kaka ne wantie Citizen. Mondo ninyiswa ni dwaro ji 20, mondo wa select ji 20 ni. Kok en teko mar Nyasaye. Ne wakwongo wabedo piny mwalemo mondo nwayud namba 20 madhi kono ok nobedo mayot, lakini wagone Nyasaye erokamano cause jogi nowinjo walero negi magiwinjo ni dwaro ji 20 kende madhi kocha. Mano bedo mayot ma Nyasaye notele modhi otimore kaka ber. Wagone Nyasaye erokamano. Kwaduogo pod wanyisogi ni tich maber mane giorowa mane watimo kocha emomiyo kawuono wayudo thuolo mar bede Ramogi. To pod warito moko kendo mabeyo mabiro mbele. Erokamano. Erokamano ahinya. Challenges midhiero ma nyalo bedo ni wakale, iyudo ka samoro jogi wan gi johala, samoro yudo thuolo mar bire practice tek. Koro ting'eni Saturday nitiere kaka nyaka ibede practice kore kidhi mbele, samoro ng'ato sekoni ni odich ok onyal bire practice, ang' ni iwinje maber mondo koko odhi ochung' mbele ower. Iwinjo? Koro midhiero ng'eny kata bana uniform gintiere kumoro amora. Ang'o momiyo tiyiero mos? Ang'o momiyo ihero tiyo gi jo Embakasi Central? Jomineno ka gi tich gi yot mang'eny. To tich gi yot ka Nyasaye otele. Gimoro amora kiwe lwet Nyasaye to bedo maber nikech gibolore lo nyim Nyasaye. Gibolore nyim Nyasaye kikono gi gimoro giwinjo kendo wadhi mbele maber. Wadhi mbele maber nikech kwachako kwaya nwachake higa 1972 makwaya ni ochakore. Mondo dhi mogik ka mogike sani ni en teko mar Nyasaye. Koro wagone Nyasaye erokamano omed tayowa. Higa manyien kaber wagi kata ji 100 gibiye. Erokamano. Nyasaye erokamano ahinya minwa. Jahera mar Injili Ngima ananyiso jo Embakasi Central erokamano ahinya
kuom yudo kinde mondo biane Mathare North kama dhachwa mondo gwedhwa gi wendo mamit ahinya. Anagonu erokamano ahinya to kendo kudok kanisa Embakasi ung'is jatelo gi elders gi pastors ni kawuok Ramogi TV ka watero negi mos. Erokamano ahinya, wadwa dhi e yweyo matin, ok idwa dhi mabor nikech wadhi mbele gi chenro mar Injili ngima. Bwana tumekesha usiku kucha, hakuna samaki, sasa ni asubuhi. Unasema turudishe nyavu majini, tangu lini uvuvi kufanywa mchana? Tangu jadi haijasikika, lakini kwa imani kwa neno lako Bwana tutajaribu tena. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika. Ni mlinzi wa Yakobo asiyelala wala hachoki, ukimwita ataitika. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika. Ni mlinzi wa Yakobo asiyelala wala hachoki, ukimwita ataitika. Wakapata samaki tele tele, hawakuamini walichokiona. Yesu akiwepo yote yawezekana. Ni jambo lipi lililo gumu kwako? Mwite Yesu ni simba wa Yuda. Usikate tamaa, shusha nyavu majini ukajaribu tena. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika. Ni mlinzi wa Yakobo asiyelala wala hachoki, ukimwita ataitika. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika. Ni mlinzi wa Yakobo asiyelala wala hachoki, ukimwita ataitika. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika. Ni mlinzi wa Yakobo asiyelala wala hachoki, ukimwita ataitika. Usikate tamaa, Bwana anasema ushushe nyavu. Samaki tele utashangaa, kikombe chako hatimaye kitafurika.